Nyakorom gajonka mura mintiere dakika en prario kodario tok sadek marukinyi gisani koraro kini machiegni ma en chenro mano mar mbaka oromo gisani kapoko donja chwake chiro mar mbaka oromo amiene chal mar fwambo weche mabende jofwambo magwa luoni duchi makawuono dutote mabendi bro bedo kiyudo e weche magwa manyien antiere gi chenro madiro maberio kata mana weche mpogore mano mag chal mar fwambo madiro maberio mabende moko kuomgo bro bedo kwa luoni duchi makawuono mokwongo en limbe mano mar kingi kanyakla kod malkia mabende gitieko limbe no duche makawuone county mano ma Mombasa kinyalo mna paro Nyakorom gajuanga limbe mano mar kingi mano Charles III kanyakla kod malkia mano Camilla negitimo limbe mar piny Kenya mano mar ndalo ang'wen duche makawuono en odiochieng' mogik mabende gibro bedo ka gitieko limbe margi e pacho kaendi kapano duche manyoro nagimol e county mano ma Mombasa duche makawuono Nyakorom gajuanga bende gibro bedo gi wuodhe pogore e gwenge mago mag kadhowadh nam chumbi kapok gimola gidok e piny Ingereza wantiere kod jafwambo marwa e county ma Mombasa Joja Oko biro bedo kaluonwa limbe mano mogik mabende gibiro bedo ka gitimo duche makawuono kadhowadh nam chumbi kopogre gi Nyakorom gajuanga bende parni jatend piny William Ruto bende nitiere county mano ma Mombasa duche manyoro no mole county ma Mombasa ka bende nitiere gi chenro pogore duche manyoro notimo limbe makoni kod kocha ka nitiere kod kingi bende nitiere gi chenro mag duche makawuono kata bed ni limbe mano mar kingi kanyakla kod malkia tieko limbe mare e pacho kaendi mokwongo sani oromo gi jotend migepe mano e county ma Mombasa e kar jot mano mar piny owacho e county ma Mombasa mano state house ma Mombasa gisani oromo kod jotend migepe bang' mano konoromo kanyo sauchiel gi nus mar odiochieng' Nyakorom gajuang jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kago oriti ne King Charles III mano King Charles maradek mano mabende biro bedo kogone oriti kanyakla kod min ode mano malkia Camilla biro bedo kogone gi oriti kanyo sauchiel gi nus kabende biro bedo kokogi mano e alap ma Moi International Airport bang'e konoromo kanyo saa 7 mar odiochieng' Nyakorom gajuang jatend piny Kenya William Ruto obiro bedo kodhi e achiel kuom magawa moro mantiere county ma Mombasa kama bende nitiere romo mabende duol mochung'ne choko osuru KRA gintiere kod romo kanyo mong'ere kaka Kenya Revenue Authority Taxpayers Day obiro bedo koyuore romo makamano saa 7 mar odiochieng' koro kaluwore kod rombe ariyo makamano mano mar jatend piny Kenya kanyakla kod limbe mogik mar kingi mano kod malkia mabende timre county ma Mombasa dutote jafwambo marwa Joja Oko biro bedo kamenyonwa kopogre gi Nyakorom gajuanga duoki nyaka e gwenge mago mag Athi River e county mano ma Machakos tipo mineno ka mano mar Philomena Mwilu mano jalup jang'ad bura maduong' e pachoka Philomena Mwilu bende odiochieng' makawuono biro bedo koyango odiochieng' kata mna dwech kony ne nyithindo mano mong'ere gi dho ngere kaka National Children's Service Month nyasi makamano Nyakorom gajuang biro bedo katimore kanisa mong'ere kaka AIC mantiere Athi River nyasi mabende nachako saa 2:30 mano mar okinyi duto te ka gitimore Nyakorom gajuang wabiro bedo kwa kiloni e chenro mar mbaka oromo kapok watieko twak marwa mabende biro bedo karumo kanyo saa 5 mar onyango kopogre gi mano weche matimore kor gwenge mopogore waringi nyaka e county mano ma Homa Bay odiochieng' makawuono laktar mabende en jagoro mongirore mane bwo migawo mano mar arita odiochieng' makawuono entiere kod limbe mano laktar Raymond Omolo odiochieng' makawuono biro bedo komol mane chula ma Mfangano kama bende nitiere harambe mabende en wendo modhial kanyo mano mar chiwo kony makare sir ne skund sekondar maka Kimba manego bed ni igero koro odiochieng' makawuono biro bedo ko en wendo modhial gi jotelo mamoko mopogore mabende biro bedo kasiro limbe mare mane chula ma Mfangano ka bende gibiro bedo ka gimole school mano mong'ere kaka Kimba sekondar e harambe mabende gibiro bedo ka gitimo kono jafwambo marwa Ali Abich gisani nitiere water bus kendo oringo e chula mano mar Mfangano mano mar chopo e romo makama ka ono chopo kapok wateko chenro mar mbaka romo kano romo kanyo saa 5 mar onyango biro bedo kotudre kode mar mondo mi onyiswa ni chenro makama harambe makama mabende Raymond Omolo biro bedo wendo modhial obiro bedo kochopo kanye kopogre gi mane county ma Kisumo kama bende jofwambo mago bende nitiere romo e county mano ma Kisumo mabende oywayo welo mopogore county ma Kisumo odiochieng' makawuono Nyakorom gajuang nitiere riwruok
mongere kaka Professional Association of Nyanza Women mabende iyango odiochieng' makawuono. Welo mopogore pogore modhial nitiere kanyo. Nitiere jombetre adek mabende biro bedo ka yuore romo makamano, mabende biro bedo ka chakre saa 4 mano mar okinyi. Nitiere jambetre mano mar piny Amerika, mano mongere kaka Meg Whitman, jambetre mano mar piny Germany, mongere kaka Sebastian Groth. Nitiere jambetre mar piny India, kanyakla ko jatend migao mano mochung' weche mag tudruok pacho ka Eliud Owalo. Gin moko kuom welo mabende odhiala e nyasi matimre kaunti ma Kisumu chakre saa 4 mar okinyi. Nitiere gi jofwambo magwa, gibiro bedo ka ginyisowa tipo mopogore opogore mabende biro bedo katimore, ka bende koro iyango riwruog mine mano ma Nyanza. Dongere na nyisi kanyo ni ong'ere kaka Professional Association of Nyanza Women. Kopogore gi mana tir nyake kaunti mano ma Kisii. E kaunti ma Kisii nyako romga jom wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno. E kaunti ma Kisii bende nitiere kamiti mano mar od bura mano mar Senate mochung' ne weche mag thieth. Odiochieng' ma kawuono limo kaunti ma Kisii mano mar nono ni chal mar thieth e kaunti ma Kisii to chalo nade. Ka bende gibiro bedo ka gilimo duonde mopogore opogore, gibiro bedo ka gibedo bende gi rombe mopogore opogore gi jodito mantiere sekta mano mar thieth e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno bende biro bedo ka chiwonwa ler mano mar romo makamaka. Bende kamiti mar od bura mar Senate biro bedo ka limo kaunti mano ma Kisii. Aduke kaunti mano ma Nairobi nyakwaram gajuang' kama bende nitiere achije moko mabende no mak odiochieng' manyoro mano chieng' tich ang'wen bura Nairobi ka. Achije madirom 49 mawachore ni nitiere e pachoka e tok chik. Mokwongo nitiere moko kuom gima bende no maki 31 no maki e gwenge mongere kaka Komarok Phase 3, kendo no make gi kanyo ka na gintiere e jot moro mabende notergi e steshendo bila mano makayole bura Nairobi ka, kama bende pod omed dinegi. Kata kamano nitiere 18 mamoko mabende no yudi e gwenge mago mag Huruma, e gweng moro mongere kaka John Saga. 18 mawuok kanyo mabende liekre na nek bende gidhi e piny mano mar South Africa. Penjo maduong' mabende podi medo penji ni 41 gitimo ang'o e pachoka, to gintiere e pachoka e tok chik. Koro nitiere 18 mabende nanego bed ni dhi e piny mano mar South Africa mabende wachre ni gintiere pachoka e tok chik, gionge kod obok mowinjore mano mar mondo mi gibede pachoka. Tipo geneno ka moko kuom gibende wacho ni gin raia kata mnoganda mawachre ni wuok e piny mano mar Ethiopia. Koro odiochieng' ma kawuono ibiro bede ka ichopogi e nyim doho nyakwaram gajong' mar mondo mi ng'adne gi bura. Ka bende jot mabende na gintiere mano kaka na nyisi e gwenge mago mag Huruma kanyakla kod gwenge mag Komarok. Ipenjore ni to kara wuon odno en ng'a? Nyaka sani itimone nonro mano mar yango ni kuonde mana gi joteni od ng'ama na gi jotie. Nyaka sani nonro pod dhi nyime. Odiochieng' ma kawuono ichopogi e nyim doho. Ang'eni magi gin moko kuom weche nyakwaram gajong' mabende biro bedo kiyudo e chenro mano mar migago chakre saa 7 mar odiochieng'. Weche ng'eny saa matin nikech nego bed ni wadonjo e twak e chenro mano mar mbaka oromo. Nikech aneno kanyo ka dakika 30 oseromo tok saa 3 mar okinyi. Weche mopogore opogore wabiro bedo kwa luoni nyakwaram gajong' matimore pachoka, matimore kor gwenge, matimore pinje maoko, duto te ibiro bedo kiyudo e yo ma adimba gi kuku margi kochopo kanyo saa 7 mar odiochieng' gi weche magwa manyien mabiro. Mano ang'ich welo kanyakla koda oimore. Kokamano orito masani wanere kendo e kind thuolo manok kwa donjo gi twak gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Watu wagi Morokai, Choti Sardani yang ngah. Choti Sardani en wamiyo Nyasaye duong' kendo wagonero kamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo jowetegi.
wabedo kod thuolo mach walo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag injili bende ok wawe oko, kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kachiel kod twak ewi weche mamulo ngimawa kaka jokristo. Tudri koda an Roda Nyarko Kitmo. An Ben Otiende. Kod an Ken the Chwale. Injili kalo. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa banjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajaka dala. Justice for all. Mia nengi manyarko chia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mane Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, Mane Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech.
but ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro diochieng. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje oteka ingene kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani koloko instrumental. Tum Dagmor, ngeso ka ngeso, sangwen otieno. I feel like they want the best for me. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okeli kod Royal Media Services. We care. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet!
Oyaro nyakoro moge jwang machiegni chenro mar mbakoro mutiere kar kae kama kaka wachako chenro anyika Cleophas Loch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango ka ono dama nakoni kaka chenro dhi bedo ka bedo ka warango kawuono rowere ka gichiwo pachgi e pek mar ngima antie kako nyodo ashara no ngao mana manya kwaro mga jwanga chenti chabich mana ka king'eyo waja bedo gi rowere gi thoro weche mopogore opogore pek mar ngima en achiel kuom pek ma bende rowere ma pacho ka osebedo kakadhe gin kinde makamagi ngima margi to chalo nado kiny makawuono en mana mbaka ma bende odaro gonya kwaro mga jwanga mbaka en studio to mbaka bende entiere nyaka kamineno wenya kwaro mga jwanga bende jofamba magwa ntiere akicha gibiro bedo ka giloso gimoko kuom rowere e kor gwenge mopogore opogore aya nyakoro moge jwang kisiwinjo kar kanyo twak ok debede e studio kaka wan kendwa ji ariyo nyaka wabed kod welo ma bende ka ono damiyo thuolo mondo miyang' onyisirane kata okon oganda ni gin to gin jomage ma e thuolo mondo miyo wan gi rowere e studio kar gi auchiel wada mana winjo gi achiel kachiel angi konwa nyinge en ng'ato pakre okonwa dala en kanye to ang'o motime buore Nairobi ka japuonjre bende okonwa kona ni pod osomo e gik machalo kamano Sharon ang'ina mondo mi achaka gi kora koni achaka gi tung kar kanyo kama ntiere kanyo kod Victor koro kwa wuok Victor kanyo mabiro retla di pesi to koni be koduogo kar ka yogo to wantie gi Larry kod Irene to tieka kamano koro ang'ona ka waro kuduto ni machiegni uro e chenro ma kawuono koro mbele kanyo to ng'ama bende ntiere TV koro TV na kukung'iye koro mano majoneno mano majoneno koro kik obagwa ahinya sama uloso ni ung'iyoru kacha erokamano ahinya achaka kodi kono oganda nyingi gino maitimo bu Nairobi ka bende ka wachako chenro erokamano ahinya Cleophas mokwongo dago ne ruoth erokamano gi Ramogi TV kuom miyowa chance kawuono mondo wabi ka watwagi gi jowa maneno ka gin besena e weche mag ngima koro mokwongo an iluonga ni Didi Victor anja Kisumo kanyakwar adak Dunga Beach hapa ni joma ng'eny ong'e Dunga Beach nikech kanyo kuma rech te aye koro Didi Victor en a founder mar Winam Twins World CBO mani mana Dunga Beach kanyo but wa operate e Kisumu te koro nitie yudhe mang'eny ma be wan go but kawuono ane man ka erokamano Cleophas erokamano ahinya kendo machiegni chenro odiochieng' ma kawuono machiegni Nyinga Hitler Odhiambo Adechularu Singer Nairobi ka asomo science mar aluora gimiluongo ni environmental science kendo achaka somo gimiluongo ni geographical information system tiende ni atimo nonro mar aluora kendo watimo gimiluongo ni analysis mar adek atimo research Nairobi ka gima timo maduong' en research kendo awuotho e bombe asewuotho e bombe ma Kaluo kata bombe ma Nairobi kae kendo an gi neno mar wacho kendo mar pimo kaka ngima tek kendo wadhi goyo mbaka erokamano erokamano ahinya bende kar kae Sharon Purani yueno mogik kora koni kato bang'e an yud thuolo mar kono jogo mantiere korka kori kono machiegni pesi erokamano Cleophas an iluonga ni Pesi Ochieng' ayawo Mabei Mgiwa Sub County ei Nairobi ka an nyathi mbalariany mar Kenyatta e higa mar 2 to course mane mitimo samoro clinical psychology machiegni nyakoro mga joma mago gin welo mano korka Cleophas korka bende ntiere gi welo taneno ka agenda bende otimre makare en mana ni jom nyidendri ma nyiri joro nagocho ne rowere ma nyiri to moko kuom gwek da biro TV ni gikedho dua kwa gocho no tubira biro gadha donge Sharon bende ka ono katena tena kaka mano korka ni bende ntiere koda rowere yawuoyi ariyo kanyakla kod nyadendi achiel achako di yogo ne nyakoro mga joma ni pakre pap mari erokamano jokanyana mamosu no yawre duto aniluonga ni John Sam Yogo nyakwaro roko awuod Central Kanyamkago mano Uriri constituency Migori County eboma kata japuonjre kendo asomo e mbalariany mar Technical University of Kenya asomo yore gedo ma kisungu dendo ni construction management koro kawuono aneno mondo wabi ka wawache economy ni ma inyowa te kaka wa nyithi sikul erokamano ahinya kendo machiegni kopogore gi yogo nyakoro mga jwanga Hillary pap mari pakre erokamano Sharon kuom miya thuolo an iluonga ni Hillary Odhiambo Otieno aja Kano modak e Karungu e Migori Sori Karungu koro e Nairobi ka an achiel an jandiko buge kata go chapa mag buge chiel kuomgi
Tingo nyaka buk ranyisi. Mamoko pod nitiere. Ei Nairobi kaeki achung' ne jopuonjre mag jo Migori kata Migori County Students Association. An materne ka chairman margi. Achiel kendo an founder mar Jeffrey's Mentorship and Leadership Summit. Watime weche kata watiege jomatindo yore mag leadership. Kokalo kuom mano, an kendo an achiel kuom japuonjre Kenyatta University. An a third year student. Atimo puonj mar kwan kod biashara. Mano statistics kosa? Mathematics business. Yeah. Japuonj. Machiegni ahinya aneno kanyo kirwako ogudu mathoth. Ibro bedo kinyiso ni ochumi to teri na. Ogonyo yude mbalo. Ogonyo yude koso nang'o. Irene, pok mari kochiko. Yes. Atia gi microphone koro miting'o. Yes, Sharon, agone wuero kamano. Maduong' moloyo agon Jehova Nyasaye erokamano mochopo odiochieng' ma kawuono. Ka adonjo nyinga, an gi denda ni Irene Akoth, anyasiaya ka baba, nyargi Wonyaboro pesotas. Ya boro. Ya kanyo siaya. Siaya Nduro, alego kakan. Koro agoyo erokamano ni odiochieng' ma kawuono mwarodo kudu. Ka neno karawe business na, an business lady, asomo business management, ateme kone gi kocha, to kendo gi sani be pod ane school, ane first year mar design, fashion and design at Ashley Beauty in Nairobi. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Sharon, hapa ni mano kidieny maber chaka ahinya. Pek mar ngima e kind rowere mana kama wantiere sani. Achak kodi Irene. Nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Nyaka sani kama wantiere, osuru omede mwandu mopogore opogore. Rowere dak nade? Chak kata kodi ohala itime yo machalo nade? Rowere winjo matek kata kamano. Gima wanyalo timi maonge. Nikech kama piny waneno kochomo. Wakian wadhi thot, wakian wadhi bedo mangima, iwacho ni Nyasaye bo konyogi kata chalo nade. Otek. Karawo gi korka kora, awinjo matek kata gi biashara ni. Nikech amako biashara sariyo, aloko wuoche mag mtumba, taloko nyaka vitenge. To chal nade? Ponono kinyalo range. Ma en ohala ma osebed kanyo ka itimo kuom thuolo marom nade nyaka sani osuru kano medi weche mag golo mtumba igolo gi kanyo kuom ranyisi to nyaka sani bende lwasi no seket makare kata mar timo ohala no ka range e pek mar ngima masani kaka ne waro stock magi bel ponono no chal nade wacho ni mwacho mar mtumba na sebedo gi osipa moro matime wacho ni sami muojo bel imuoje ti yere to sami dhi uso yuto chalo nade kinde Koro gichon higni moko 2-3 mosekalogo nikech achako use kata kapod adhi e skul. Ayudo ka seche moko kata ka ni muocho bel was tuseme 25,000 bel achiel. Ni nyalo use miwuok kata gi 45,000 ama 50,000 moro. To gi sani ushuru oidho gimoro amora. Kik ngama tingo nigo kamigole kichope gari ngama gole gari office mitere gimoro amora in taxes. Makuri end up ni onge profit miyudo kata biashara nino. Ichakido ni chaki donje mfuko kende kichakido ge chiro. Poka winjo kangi matek gi korka kora. Erokamano ahinya. Didi, imere ni wacho ni intiere kod ogudu mitimo in japur gi mamoko. Pek mar ngima. Didi koso Didi. Anadonge ni Didi. Kote ne Didi. Didi. Wayode. Didi, ok Didi. Didi Kiswahili. Didi en Kiswahili. Aya Didi. Chal mar ngima chal nade kodi? Erokamano Sharon. Mokwongo ada wuoyo kaka ja CBO nikech awacho mbele kanyo ni an founder mar CBO. Koro otek kata gikwa motimo mag aluora nikech CBO en mar luoko nam Lake Victoria. Koro kang'iyo chon kaka nwatiyo gi sani wayudo ka it is very hard mondo waraise kata pesa mwanya timo go activities gi. To kuoma an gi one principle awacho ga ni all my life all my love for humanity. Koro atemoga mondo atuondra mondo mi CBO mondo ati. Koro aduoga ne ira kaka Didi koro Didi
an kae kaka ng'ama ondika e kambi Nairobi ka to otek ma ochuna mondo achak amany tich moro online job nikech nago kwano be anya ji sustain gi achiel ni to CBO be ni dala kuchocho iyudo ka pesa kata miyudo most of it ena pesa molal but inene entie but okimake badi niwach eni ng'ado dhi kuma kata okielewa entie neno inene kanyo mane payslip entie lakini koro mondo yude badi iyudo ka tek koro nitie gik moko ma kaka wan yude watemo adapt but iyudo ka Kenya be kuma Kenya nitie tek mondo yud kata tije moko ariyo adek kata achiel ma tek yudo koro imagine yudo ariyo adek koro tek kian Don samoro Cleophas na dalacho ni CBO kanyo untiere kod jogo eko mabende makulwetu akeni mari to chal nade ngado nyawacho ni kanyo gi jok ma siro omenda biro aoko chenro kata magoro kwayogi man jogo manya bedo kata ka siro bende gintiere nikech mane gima ji neno ngado koro kata didi tiyo Nairobi didi timo mare mar online didi nigi CBO dala ichako mari dala ma koro konyo oganda e weche mopogore opogore mag rito alwora ngado nyawacho ni oyo ka ntiere gimoro mantiere in koro kaka ineno nade parogo bende gin adier jodunga bich ne ni kawuono gokinyi okay adawacho ni gin adieri mokwongo wan gi joma ochiwore mondo at least okony CBOs and all that but yudo kaka ne gikonyo chon gi kaka gikonyo sani nitie pogruok maduong' nitie kaka ji sani ok fund any project gi fund development but yudo ka kedo in youth ndio CBO nino yudo ka projects ma un go kung'iyo maber ok gin gik moko ma intensive gin projects mathiso kaka puonjo nyithindo weche alwora koro ji shy off from funding mago gidwaro gimoro maduong' ma tangible koro adieri pesa to nitie but most of pesa kata motiyogo kaka CBO yama ni mfuk yude ma wan go nikech dunga kanyo kisedhi dunga ing'eyo kichopo ni tip ibodo ng'ang'isi ni boat ride ni kacha ma oginjo CBO mag Twins Bar ibodo ng'akisedhi e bod ochako riembi ka ng'ato guide koro wan gi tour guides wan gi boat operators pesa matin moyago no at the end of the day ikawo matin ka nitie activity ichiwo sama uwe sani ni holiday mar school mar 2 months ni wan gi nini mar nyithindo projects cost almost 250,000 nikech wapuonjo gi daily on tourism computer crafting dressing and all that but idoka mond waket gini madhi mayom tek niwach pesa onge 250,000 ngisa yudhe man dunga kata king'iyogi mon 250,000 kal dunga biche badwa nyaka wadweche adek kaka wantie wateno koro wadagole kanyo within 2 months to be ber kwa survive taxes bentie koro tek bende didi hangeni Cleophas bende biro bedo konyiso ni kichen bende wacho ni entiere kod tije mamoko mabende koro manyo online ngeni chenro mar mbaka ro mabende wapuonjo kram na rowere man oko kanyo ng'at mantiere kram na gi tich achiel ng'at ma onge tije ere kaka nyalo yudo tijege mar mondo mi wang'i kata mana watenrego kalure kod pek mar ngima en gimoro mar adier ma bende onego bed ni warango to wacho ni online job en mane mantie kar ka sani oganda nyaka bed ni gida survive online jobs to gin mage ka nitie matimo kata nitie ng'ama nigi internet nyalo timo ang'iso uno aparo kanyo didi gi kinde mamwa duogo iri sani koro warange okang' machielo pesi ang'i kawo mana microphone ma didi tiyo kanyo no mondo mi ang'i konwa en oserango kanyo jok manie pap mar tich kendo warango gik mara cha ang'e ni wan gi jopuonjre kar kae ma bende wadani mondo wawinjane pachgi koro ka kori pek man gi mani tiere to ochopo nyaka e sikul weche mag fee kaka oganda odak ochal nade ka intiere mbalariany kacha hiki mar ariyo sana okay wan kaka jopuonjre mar mbalariany cost of idho ngima mar dakni oinyowa kabisa and wan kaka youth oketni chuno to nyaka wadag kode but wadak kode koinyowa odiyowa marach nikech kidhie school kidhie mbalariany ng'eny nyithindo man kanyo odepend ir jonyuolgi to ka gidepend ir jonyuolgi be yudo ka ngimo oidhonegi yudo ka chulo fee tek ne japuonjre mar mbalariany kendo gikoni owe school mondo dhi omany pesa to yore mag manyo pesa be onge king'iyo jok mantiere school sani e mbalariany gima gitimo ng'enygi timo niya kan gi klas saa 3 okinyi abro dhi e klas mar saa 3 okinyi but klas mar saa 5 abro weyo mondo adhi e side of amanye side asno
atima business moro mondo ayud pesa mondo ang'i kaka adak godo e school. Koro kuom ranyisi ponono kiwacho mar side hustle machalo kama mondo mi idhi e class intiere kata ka ijapuonjre itemo mondo mi ne kaka inyalo dak kisiki go simu dala gik machalo kama gimondo bedi. Nitie japuonjre maneni kawuono entiere kacha e mbalariany matuk en KU kata entiere Moi kata entiere Maseno oda ng'iyane ni e kindegi ere kaka i balance gik moko ariyo gi pek mar ngima to nitiere in japuonjre mane moteri kacha maduong' to nyaka bende survive iye ka en side hustle machalo nade maponono nitie ga e mbalariany kacha ma ng'ato nyalo donjo mopuodhi gi sirikal angi kono kantie moko bere betemo ponono mantiere oko kan moko puodhi angi kono kata lari nyero kango kono ni KU timo pogore. Okay. Aya kita microphone buti. Okay. Side hustle ng'eny nyithindo mantiere malariany after class gitimo side hustle and gitimo kaka ginyalo suko ka nyiri after class odhi omanyo clients ma onyalo suko to suko ama odhi oluoko ne ng'ato nitie jok ma nitiere mbalariany kanyo ma bende iwacho ni ngima tek but ok tek negi nikech ngima ok tek ne ji te koro iyudo ka en gi pesa koro iyudo ka ng'ama onge pesa cha nyalo dhi luoko ne sama onge gi class to iyudo ka kodak e mbalariany kae. Aparo ni penj maduong' Cleophas kanye ni jopuonjre di manyalo yie luoko ne ng'ato to gisomo degree kata mana gisomo masters e school kacha to kata mana jopuonjre man ka bende Cleophas kik wi wawil wan kinde man wasomo kuon gi ni mbalariany ne siling 5 alot na siling 10 kendo mago bende tinde nitiere ne unugo mes koso ne olo mago bende wan gi nyiswa ni kuon ko nyiew samoro pek mar ngima samoro e school bende nyiso kaka to kata ken luoko ne luoko kuom siling adi kata kuom ranyisi bing'eyo ni luoko ka omena moro ne koso lure gi bag ma ng'ato nigo e mbalariany kacha gimoro amoro medore kaka medore oko kaeni e kaka i school kacha bo medore bech chiemo masharo no wachono sani omedore kaka KU kacha omede gi atamalo man malo kuonu nyo pesa di KDMS kuon en 25 bob alafu oganda be 25 koro yudo ka ng'ato nikech ji ok lomre lwedo ok lomre ng'ato ok nya yudo this 25 mondo cham lanja ngocham sapa koro chuno ni ya ko yudo ng'at moro ma koro wawacho ni ya bora yudo pesa igeni kidich ok ibing'iyo ni ya pesa ni dhi miya pesa di bora ni ayudo pesa manyalo sustain ayudo pesa ma onge pesa sapa lakini ayudo ng'ama nyalo luoko ne sani ma ang'o miya pesa sapa and I'm done. Paro maliwa ahinya Hillary ang'eni mbele ni rwako gudu mathoth ahinya kaluwore kod rang'ini mopogore opogore in pek mar ngima tieri nade koso kata mna ionge pek mar ngima ing'eni samoro ing'eni pek mar ngima nitie pek mar ngima kaka mara Irene kanyo mondo ikonyri godo kapok adhi e kiano wuon ada mi observations moko mana neno kawuono gokinyi kana biro ka kalo gate mar school ayudo nyidendi ariyo adek komaki gate to ne ok gin sawa ne negi ne piny machielo ne gimadho giri moro matin to kana winjo ka nyiri gi wuoyo ne giwacho ni agidhi e side hustle to securities gichako penjo ni to kamae kade nyanyolu nyalo neno kaka uchalo ni kini okelo nyithinde mbalariany keche mbalariany king'iyo kanwa ng'iyo nyithi kana ng'iyo nyidendi gi gimbe wuon ne gin mbalariany seche mana neno gi nieki keche anyacho ni gin jende ke giseche no eko koro kana atemo paro side hustle kata yor yuto gi mana gi yae na temo tiko gi pacha to kichaki ng'iyo entiere osip na moro mana romo go e campus sani osetiko gimoro higa 7 ka otimo mos nikech ngima kata yuto madala ok temo nade ok ber sani ne tadia okora no graduate 2025 to king'iyo kit ngimane otimo online mana ka ne Didi wacho chini kacha osebedo ko timo online ne to priority mar pesa gi campus moro balance gik moko ariyo bedo matek matin kodo ka pesa mar forex kata mar online writing samo bedo mang'eny ma samoro ngimane king'iye maber gi sani to duong' ng'ionge mar ng'ama tiyo ko
wanano gimane yangoa ni sawa nikech en gachi oriembo kobire school gigeno nyalo timo gi pesa to dhi angoa piyo piyo. Koro ka nyathi school kata jambalariany machalo kod neno kit ngimane no koro wacho ni hapana ngimane nieki mar online kata gine motimo mar biashache motimo matindo tindo nieki nikech oseyudo pesa ne moko online kacha koro donje angoa e biashara ma menyalo neno nyalo keto gige ne achiel ari adek oko kacha ji nyalo timo nade nyalo neno kendo nyalo yudo yuto ne moro. Kana ng'eyo yore gi te tananeno ka ngima mar nyathi school e campus kacha ok yot mana kaka pesi owacho kacha ngima mar campus ok yom gi nyathi school gi sani nikech oketo ji opush to the walls masa moro ng'ato tim gimoro mayore ok anyal wuondi mo ng'ato tim gimoro mayore ka pesi ne first year seche mane first year kata mane ke mokwongo e campus kacha wach pesa ok bi e pache nikech janyuol ok garamia gimoko te 100%. Ka odhi e second year kata kodhi ike mar ariyo jonyuol gi wigi chako wil ka koro pesi kwage pesa kata ka kwage pesa mang'eny dala ka chago nek simu masakasa giol gi jony samoro ben nyalo chini to omenda mar help itimo nade omenda mar help gisani okuda wachi ka help ka I go le pache winji mana mapio ka poko winjo paro mopogore kana mana ne kilo pas winya ne kilo pas Kingi wach help ka nyo wang'yo chien kacha ka nyimiyo ji help siling 40,000 awache ni ga kata mana 207 volume mar 40,000 gi sani opogore gi volume manyo nitiere ang'owa chien kacha and mano gima bende government wigi wil ka gichiwo no help gi sani ka sani siling 1,000 sango chalo siling 200 kiketo fuko koro siling 40,000 kumi timigo 20 20,000 e semester mokwongo kumi timigo 20 20,000 e semester mokwongo 20,000 e semester mar ariyo ichulo siling 17,000 ibe pesa mar ofuko mama ko golweti en siling 3,000 wang'ene value mar 3,000 gi sana ok en pesa manyalo konyo Mano kele penjo Cleophas oyot kanye mbalariany opeke oko kabo peke haya wantiere ka kod welo mapoda dongo do ang'eni itlang waduogi iri kachel koda kayogo ang waduogi iro na dhiano winy pa joma je county ma Kisumu una ngukonwa itla moko ina ngikono bank kwa sa Kisumu ni inene yo machalo nade simbe bende yudo ka wuok kuom ileri kod pesi gi ni jok manie school pek mar ngima manie school kacha to bende konyo giga yo moro makare ikindi magi duro timore nyokora mongo jong wantiere karka ne wasingo ni Ramogi TV no wabedo wangi koda kaiti kendo twak maka magi kwa chima ne studio kende wabiro nyaka gwen kacha kama intiere wadhi ne county ma Kisumu James Okoth nitiere county ma Kisumu kendo oiko no gik mathoth ahinya ka untie buche matimre Kisumu mathoth ahinya kendo koro sani watude koda chal kachel James Okoth yaure Kisumu chewe yo machalo nade to kote ne kod twak kata gino ma iluwo odiochieng' kawuono miwane chal marwach Cleophas wantie e county ma Kisumu kakisewacho no magawa moro e alwora makai kama romo maduong' makelo kanyakla joma mine manie lony mopogre opogre obiro kanyakla mar neno ni giyango chenro mar wuotho kanyakla e yore mag chwalo dongruok mopogre opogre e pacho. En romo mabende igeno ni jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo kaachiel gi jotelo moko ma opogre opogre pacho kae dhi yore. Cleophas gie sani an gi achiel kuom jotelo mag riwruogni wamiye dakika achiel mondo ng'iswa mathoth ni to riwruogni gin weche mage magidwa ni mondo gilu to gin jomage ma samoro gin jokanyo. Erokamano ahinya ang' ichaknwa gi nyingi lerwa matin kotudre gi riwruok mar jolony mamine. Erokamano ahinya an iluonga ni Betty Adera ane chairperson mar National Secretariat mar Nyanza Women Professional Association wadende ni Pany Women kamano koro kawuono no odiochieng' maduong' ok mana ne wan kendwa but ne oganda mar Nyanza kaachiel gi Kenya mangima nikech koro wang'iyo ni to wan kaka joma mine ma olony e migawo mopogre opogre en role mane ma wanyalo timo kata wanyalo kawo kaluwore gi lony ma wan go mondo waduog dala wager dala. Ng'enywa nosomo e primary schools mopogore opogre e counties wa ang'wen mamekwa ma Nyanza kamano kaka an nasomo Migori primary
okine koro ka Migori primary tadhi kuma dhieno machopo kuma chopi koro apenjra ni to Migori primary no ema notiega ema nomiya foundation ma ka piny to sani koro asechopo malo koro en ting mane ma an go mondo adog Migori primary ang'ini to ochalo nade students nyithindo masomo kanyo chalo nade rem mage magin go kamano koro lengo wa maduong' to en ni wadwa bedo also kanyakla mar jogo madok gero dala mano e gima wachung'ne to e yor somo wadwa temo ng'iyo ni to ere yo mwanyalo support go nyiwa kachiel gi yawuotwa nikech wan kaka joma miyo wan mwanyuolo nyako wanyuolo wuoibe okamano koro kwa bagwa koro wadwa ng'iyo ni to en yo mane mwanyalo support go nyithiwa mondo otiek school kata nyiri ma kwa bahati mbaya oyudo ich machon monyuol ok nyis ni koro mano e giko mar sombgi to ka wang'iyo chon history Nyanza emane golo professor this professor that doctor this doctor that to sani obwongo no pod nitie tibro yudo ka nyithiwa mang'eny manyiri gi mayawuoyi oriek ochopo nyaka university to koro nikech dhier okamano koro school fees otame mondo koro otiek okang' mogikno koro mano en lengo achiel lengo mar ariyo wadwa ng'iyo ni to minewa matimo ohala mopogore matindo tindo bed ni e dho nam obed e chiro bed ang'o gin yore mage monyalo tudrego kodgi mondo gimed yaro kata bugo ohalnigi mopogore wan gi blue economy nikech Nyasaye ogwedhowa gi ginam lolwe kama to king'iyo ni mine to ok lup lakini ng'ama dwa deal gi rechni kosewuok e nam en ng'ama miyo okamano koro wadwa ng'iyo ni to gin yore mage mwanyalo medo tiego gigo wanyalo medo empower gigo mondo ohala motimo cha en owuon otime in a better way mondo yuto ni oting're malo kiasi mondo koro support go family ne wang'iyo bende yore mag health kaka anan jalony mar health public health e piny mangima koro dang' abed ni ane lony piny mangima to migochwa cha to mine pod nyuol dala ineno kamano koro wadwa biro tudore ni to ere kaka wanyalo ng'iyo sana health mar mine to gi nyiwa miluongo ni reproductive health okamano sani wadwa collaborate gi sirikal mamalo gi sirikal ma counties be gi private sector gi faith based everybody all partners ni wang'ini to ere yo mwanyalo medo improve go maternal child health kachiel gi just general reproductive health wapuonj nyiwa ka gimedo bedo jomadongo nere kaka ginyalo ritore mondo gifikisha lengo gi mar afya machielo mwang'iyo kendo en yore mag environment alworawa sani koro climate change en gima koro en twak mok ni Kenya kende en twak mar piny mangima kata nyocha waneno ka Kenya o host a global climate action summit mang'ison koro ma en wach miketo kipaumbele to wadwa ni wabi mondo wapuonj jowa me grassroots mine youth jowate ni to ere kaka kata wane dala ni kanyo e gweng'u kanyo en yore mage minyalo ritogo alwora ni kumidake wan gi chenro mar tudre gi jo forestry mondo wakel yien mang'eny kodhi mag yien wapidh as much as we can makata kiny part of launch wani ni wadhi Maseno University kae wadhi pidho yiende 1,000 gi wiye odiochieng' adiwa achiel to mano mana mar launch koro tok ma to wabro bedo waloso work plan kachiel gi county chapters mondo koro chenro ni owuog malo obi piny e ground donge koro wadwa donje ground e county chapters e counties wa ang'wen ma already wan gi county leadership ma kendo koro bro drive agenda go at the county level bende un gi chenro mar jiwo mine manitie nafas mag telo e pacho ka kinde duto mine chung kendo ng'iso ni dwaro nafas mopogore mag telo e pacho ka but thothgi ok chope okang' ma koro iyiero gi jopiny un gi chenro mar neno ni kinde ni udhi chung gi mine ma samoro dwaro nafas mag telo e piny ka ahinya to mag siasa waneno kata mana lwenje mago joma mine manitie telo mopogore pacho ka be un gi chenro mar neno ni uchung kodgi kata ujiwogi mondo gilos mbimagi kochakre piny nyaka malo e yor neno ni uyudo kata watend the third gender rule e weche mag telo ma pacho ka erokamano ahinya koro pany women to watemo wacho ni we are non political we are non partisan
wan koro teka ni in ng'ama miyo, in ng'ama dichuo, in ng'ama youth, e counties wang'wen miwinja wacho ka. Koro watudre together e your development. Lakini sama watimo empowerment mag women, ing'eni kata in mana chair lady mar chama, mano leadership. Koro wabro medo tiego gi e leadership skills. E yo mora mora, koro mbele kuro, ng'ama dwa luwo yo, modwa luwo kisiasa, mano to koro mare. E weche mag development, bende nyathi ma wuoyi nigi nafas e pany. Bende orango weche ni kaka modwaro mondo mi en bende ochop kamoro e telo kata mne weche mag dongruok mapacho ka. Boy child ywak dongi. Lakini if you recall, samana chako wuoyo na wacho ni kata wan pany women, wan mine, wan mothers, wan mwanyuolo nyathi manyako, wanyuolo nyathi mawuoyi. Koro kochopo ni development beneficiary okwabi yiero ni ma nyathi manyako, nyathi mawuoyi. Kwa yudo boy child mokwamo e university, degree bae nikech school fees oonge go, mano en client. Koro in terms of beneficiary, joma bro benefit out of kaluwore gi chenro mag pany, to mago jite. Obed miyo, ategno, obed miyo ma young woman, obed youth, obed ng'ama dichuo, obed joma manigi ng'ol, kamano duto te warwako gi. To adwa medo achiel kendo ni ei membership wa, sani wasechopo mine over 700, to koro wan gi geno ni tok launch mwatimo kawuono ni membership no dhi malo. To iyudo ni ntiere kata mana kabinde mamoko makoro seneno ka gini ber. Man kaka chair lady simoro mokora. Gidwa ni gitimo ng'owa, gidonji. Lakini wadwa temo focus on jowa nikech mano emomiyo wantika. To among 700 membership wagi, wan gi young women professionals. Koro kata in member, okochuno nini idila ne ng'ama ni e ground. Kata in be as a member, you benefit. Members wa moko yudo ka gin professionals in business. Koro wanyiore, wausore. Kapo market en mana wan mondi kapo kitero chiembino e chiro. Erokamano ahinya. Cleophas, iwinjo wechego achiel kachiel kawuok e duond jakom mare pany kata Professional Association of Women in Nyanza. Mago e weche ma waluwe kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ka pod wanyonre ka thoth welo ma aselieko ni ka moko kuom gi osedonjo, moko kuom gi bende pod wageno ni bro chopo kae. To wageno ni kuom kinde mabiro wabro lero ni jowinjowa kod jonenowa matut kotenore gi riwruok mag mon kata mine ma jolony ma biro kamoro achiel mondo riwre mondo chwal weche mag dongruok mopogre opogre e pacho. Cleophas. Erokamano ahinya James Okoth. Wawinjo yo makare nyakorom gajwang' mano jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu James Okoth, ma bende luonwa romo mano mar joma mine. Odiochieng' ma kawuono mana kaka iwinjo ibro bed ka iyango romo makamano. Cleophas, chal mar fwambo nasenyiso nyakorom gajwang' ni romo makamano idhi yuorie. Ntiere welo chalolo, ntiere jombetre adek kanyo kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pachoka. Aya, nyakorom gajwang' James korangwa wei idhi manyo weche mamoko be ang'o duoge weche manyien mag migago. Erokamano ahinya. Welo madhi chopo kar kacho tingo jombetre mano mar pinyno, mano mar Amerika, Meg Whitman kachal kodaka jambetre mar pinyno mano mar Germany ka ekin mamoko jodito madhi chopo kar kanya koromo gi jwang' kori kete kar ka Ramogi Tv ng'wami mano kod kuku margi. Wantiere kar ka SMS gi Facebook ang'eno daka uyueyo masani kwase ka uyueyo waduoko ka mondo mi wawinjane pachitla kachel koda ka yogo mane poko chiwo pachi gote ko twak man go kawuono kato bang'e ang'wa yawe. Nitie Quinton Fortune mwacho ni rowere osedok e ngima mar turo dhoudi sa otieno. Owacho ni dwa kwalre nyaka ngima chieng' moro nolor piny. Mane kama oganda wacho kata kokodok ila turo dhoudi nyaka karang'o. Bende gimedre ang'u kono e gweng' ni ma kene nya bedo auction mantie kar ka. Ng'ato bende wacho ni pacho ochung' ka jo Azimio ane mbaka ma Adwar Charles. Aya mano pache. Nyakwar Kasera wacho ni an gi paro mano mar dar Kenya ka dhi Tanzania mobere. Wakaw yo masani ka waduogo twak dhi nyime kete mane mbaka romo kar ka anga duogo ka kod itla kod yogo kato bang'e wanywan paro gi duto ka dhi nyime kod twak. Nyakwar mo jong kiti mabor waduogo bang'e yo masani.
how much iko hapo juu? 1100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu sirikal kaka skiza tool mari di mana *860 *418# to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet, min shabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini emna ka iloko pachi. Choped thieth mondo pimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore. Tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Ked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bago budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alamo mar Nyasaye omiyowa e higni duto.
Ninja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogisales@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda luo. Haya, nyakora Ramogi Jwang wantiere karka. Ote be uoro ka waseoro ni ang wayud thuolo mar neno gi kacha achiel kachiel. To sani ang wakaka thuolo ni mar mondo mi watwaka kae kod jowa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wantiere kanyo kod Ramogi Jwang, chenro mar mbako romo oseduogo kendo koro mbaka ne wagoyo kodi tudi kodwa SMS line oyawe dari 3:00 ote chalo logi thotha inya karka kendo ang wakaw thuolo mondo wasomgi e kinde mabiro. To sani nyakora Ramogi Jwang ako ni pod wan gi welo mane pok waloso godo okinyi ma kawuono. Wantiere kod Hitler ma bende en jatim nonro pachoka bende osebedo ka wuotho kuonde mopogore opogore. En gi pek mar ngimane oyude e yo machalo nade? Hitler machiegni. Mokwongo nitie gimiluongo ni nyange mar dhier. Nyange mar dhier kisungu luongo ni vicious circle of poverty. King'iyo i nyangeno, joma ng'eny sana kanyo ni yudhe. Jo siasa sama manyo kura to yudhe magiluongo. To en gima rach ni ka giseyudo telo to yudhego kendo koro ok ng'e. Nitie ministries moyaw mang'eny ma mondo accommodate youth. To kidhi e iye kanyo, yudhe onge. Ada wuoyo from the researcher's point of view. Asebedo ka wuotho kendo ago mbaka sana gi joma tindo. Joma ni sikul nyaka joma ni oko. Joma ni dala e gwenge nyaka joma ni e boma kae matindo. Ngima tek. To inyisowa ni ngima dhi bedo maber mbele ka. Adieri mantie oko bi bedo maber mbele. Ya, aneno kidonjo e mbui to nitie joma nyisi ni nyiso yudhe ni sani ok esa nyombo, sani ok esa timo gima kama nikech ritoru matin mondo gima otimang'o obed maber. Koro gik moko bedo pending nikech pek mar ngima. It is ni riti, it's not the right time. Ada nyiso ni it is the right time. There will be never right time. Iwacho kisungu wacho ni tough times make tough people. Yeah. Ok wabidok ngima ok bedo maber. Obo medo ridore. Kwa chopo higa manyien wacho ni kata higa mokalo kare ne berberi. To gino seketo yudhe e yo matek. Nitie gimiluongo ni mental health. Mental health tuoche mag paro. King'iyo kata statistics joma timo nonro kuom joma nigi shida sana e wach mental health. Ido ni thothgi gin yudhe nikech they still have a future to live. To gik moko yoro dinore. Koro youth joma tindo mawinja wach mokwongo en ni waseneno ni kare dhi sikul manyisowa ni nyalo dhi mitieki kisetieko kare stress mano medore kaka imedo tieko ka tich onge. To kati yudo mana tijno tich achiel ok oromo. It is the right time ma saa mar paro gima chielo minyalo timo. Nafwenyo ni kare gik machalo kaka vocational training, creativity, gige lwedo gi talanta bende nyalo miyo wanweng'o. Ing'a modhi sikul be teming'e gik machalo kaka goranda, gocharan, welding, gima moko. Ibed gi extra. Sami onge fisi kacha kata idhi sikul. Sami onge fisi kacha ido gimitimo part time. Ya wandi moro dhi mbele. Weekend kama idhi, godhiambo kama idhi, nitie jomiketo ma bende tiyo kacha. Mago gik manyaka wabed go. Aparo ni mago din paro maliwa inya. Paro maliwa inya mabeni podi medo somo. En mana ni kaunti makisi kachi nyiso ni koto chiegni chwe. Yogo, hangeni sei kori mar loso. Kwa duogo bende wanyuat na juanda paro makama Cleophas. Bende wangi kram ni ero pek mar ngima to koro ntiere. Rowere wanyalo timo nade. Tije mabende dede gine na wacho, mabende inbe Hitler iwacho, wanyalo timo giyo machal nade. Kan gi degree and gi masters. Boro maromo ni abed mana go boke no.
kosa adhi asom kendo kata mana tiji suko ang'e kata mana tiji lwedo. Aya iwacho ni mago lony mopogore opogore nyakora monge jona wakoni ni kar kae mbaka e studio kama tin to chwale mana oko mbaka matin to chwale oko to duogo wawinja ne pacho ganda bende kata kwa ka uyweyo waka uyweyo to pod wako mbaka ka mbaka pod mit kata ka wan ka ni sani ok waka uyweyo sani koro wada dhi e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno oyawre Kisii koro kanyo ni koth biro kendo ang' tiete kod jogo ng'any gitieko piyo piyo kaji to duogo studio ka mondo wadhi nyime kod twak pek mar ngima rowere to nene kendo wache e yo machalo nade. Crispin oyawre ahinya Cleophas awinjo yo makare kaunti ma Kisii koth dwa mana chwe seche ma walose ni kata kamano mopogore gi twak ma wan godo kiny ma kawuono nitiere kamati mano mar Senate mano Health Committee bende timo romo kod jokanyo mopogore opogore e sekta no mar thieth kiny ma kawuono kotelegi kod jakom mar duolno mano Jackson Mandago chano mar chopo e kaunti ni ma Kisii kendo nyiswa ni gisedonjo gichano mar rado kod jokanyo mopogore opogore ahinya hospital machalo kaka hospital maduong' mano mantie Kisii mano Kisii Referral Hospital kendo bende gichano mar timo romo kod jotelo mantiere hospital mar Ogembo mantiere Bomachoge hospital ma iluongo ni Marani mantiere Kitutu Chache North kaachiel kod hospital no mano mantiere Masimba kendo hospital mantiere Nyamarambe mano mantiere South Mugirango. Thor mar wach en mar neno ni sekta mar thieth obed e yo makare gisebedo ka giwuotho ahinya gwenge ma Western Kenya mano ne gichako kod Vihiga onego bed ni kaunti ma Kisumu be ne gisetime romo makamano kaunti ma Nyamira kendo kiny ma kawuono en kaunti ma Kisii. E romono bende gichano mar twak kod mago gin jotelo mantiere riwruoge ma konyo jotije kata mano riwruoge machalo kaka KMPDU mano mar dakteche riwruoge bende mochung'ne mag nurses kaachiel kod riwruok no mano mar CHVs chano timo romo kod kamati no mondo giler kaka inyalo ber sekta mar thieth e kaunti di ma Kisii. Ka gisetieko kanyo ang' ne gitim kendo romo makende kod gavana ma kaunti ma Kisii mano Simba Arati kendo ang' ne gitim kod romo machalo kamano kod speaker ma kaunti ni ma Kisii mano Philip Nyanumba kaachiel kod jotelo mopogore opogore. E toke kanyo ka gisetieko romogo ang' ne gibed kod twak kod jofwamb weche e boma ma Kisii mondo giler ni ang'o ma giseneno e kaunti ma Kisii kendo ere kaka inyalo kony sekta mar thieth mondo mi jopiny omed yudo ratichgi kaluwore kod weche mag thieth. Omiyo en wach ma Cleophas omedo luwo ahinya toke kanyo ang' ne kang' gisetieko romogo ang' ne watudre kondo kodu mondo wanyisu ni jotelo mag Senate kata komiti mar Senate no owach ang'o kaluwore kod weche mag thieth e kaunti ni ma Kisii. Cleophas. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya mano jafwambo marwa Crispin Otieno nyakora mgajuanga achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Kisii. Mano wach mabedo biro bedo koluono oduchi makawuono kaka miti mano mar thieth mano mar od bura mar Senate oduchi makawuono timo limbe e kaunti ma Kisii. Crispin wagoni erokamano ahinya. Cleophas mbaka kamit beda saa ariyo. Saa ariyo dakika odong' mana 30 to tieko ka wadhi ir yogo kama intie school mano kar tiegruok mano mar tuk nigi achiedh nade mopogore opogore to mago mana mage nikech sani warango tuk e mbalariany mantiere e chuny boma Nairobi kar ka mano ma onge hostels ma jodak e iye kacha udak oko chal mar wach en mane kaunti re kacha gi pek mar ngima in kaka japuonjre ngima ni osebedo yo machalo nade? Erokamano an kaka japuonjre mosedak e mbalariany ma tuk tok higni 3 koro tuk en e chuny CBD to CBD kacha gimoro amora beche tek ok inyal dak kata machiegni. Iyudo ka nyithindo matuk odak Dandora, nyithindo matuk odak Kibera, gibiro sikul kech kuondgo ema nitiere ute machip maginya timore nade maginya dake. Koro iyudo ka ngima tek e sikul tuk mondo mi icham lunch nyaka ibed gi siling 100. Siling 100 ken ng'ama go kwano the whole month mano siling 3,100 mano kende lunch.
tiyudo ka janyuol madala to noseng'e ni dhi Nairobi. In Nairobi CBD. Dala ka intie to ng'ata ng'ata man Nairobi onge ni nigi pesa. Osome chuny town. Osome chuny town, osome chuny boma. Koro ngima tek kono, chon ne bet bere ni nyako ni chiemo koa dala, ikawo oduma, isoni gari, ikelo ni. Tinde nyaka transport gigo no. Oromo nyiewo chiemo no Nairobi ka. Koro janyuol ok nyal keto ni chiemo e gari, tikelo ni Nairobi ka. Koro ngima idho, to idho ne ng'ata ng'ata. Ka university mara mar tuk, kata lecturers, nyocha ng'anyo, ma kata sani gi ng'anyo, pok ochul gi nyaka mshahara mar dwe mar 9. Koro ka inyathi sikul isome klas to lecturer mari onge, to Nairobi bende okeli kech somo to emokelo wa Nairobi. Wan jomoko nitie ma dok somo, dok gibiro Nairobi ka, lakini watu somo manokelo wa Nairobi ka. Koro lecturers ng'anyo, nyathi sikul bokani bede klas nikech kech. Koro nyaka imany side hustle e CBD ka. To CBD ka nitiere cartels. Miyudo ka nyathi oyudo help, iore ni kel 50,000 no, waket ka nitiere gimiluongo ni online. Online no osebedo ka jomoko wite pesa, iyudo ka nyathi no yudo help, to help no oselale online kanyo te, DCL. Koro iyudo ka en gi depression, onyako kata ngimane. Koro mana advice mamiyo nyithi sikul, kata kidhi e business moro gi pesa ni no, miyude help no. To ng'i komondi, en ng'ama idwa gogo biashara ni, ji ma pesa pile. To nyathi sikul komayi pesa, to inia dala ng'e ni pesa cha iyudo mar maintenance. To jonyuol be dala, ging'iye nyithindo. Chon ne wasomo matek e high school mondo ibi e university. University masani ok university machonja. Opogore. Chon kan ng'ato ni university, to en ng'ama ne nyakonyo kata jonyuol dala. Nikech ineno ka mane kuma konyruok kae. Nyithindo nigi loan suri town kanya koni kata sample matimo e CBD ka. Nyithindo kao laptops gi, nitiere kumoro CBD ka imiyo itere laptop, timi loan. Mago kwa joblek. Ya. Basi mi loan. Koro nyithindo laptop gi okwamo kanyo te. Ido ka ne nyiewo ne janyuol nyiewo ne nyathini laptop mar 40,000. To we kacha gi loan mar siling 10,000. 10,000 no tame chulo. Yaka kawuono onge laptop to kos motimo be nyaka samoro timo design nyaka uti kode kanyo. To laptop no kwamo CBD kanyo en gi loan. Koro kana help donjo to help cha dhi e loan. Iwinjo. To dong kende daka be koro daka e ot. Ido ka nyaka landlord orwako gi. Nitiere nyithindo manindo nyaka e sikul. Ok ginya dhi dala. Ido gi manie sikul, gin e sikul most of the time. Iwinjo. Koro ochumi to tek. Aparo ni yogo ikelo paro moro maliw kata mana kapok owinjo paro mar jopuonjre mopogore opogore e kinde ma bende kata mana Cleophas TV mar Ramogi ka wasebedo kwa lendo jogo eko ma bende osebedo ka wuondo ji chul pesa okawa mi tich setege seyudo help in go menda mokuot 40,000 ofuku ng'ato ng'isi ni chulo 10,000 mi tich ichulo koso kichulo yacha ne chulo chulo ichulo koso timo nonro adog winjo ni mane paro mane ground wacho ni gine ji mathoth kendo mane gima timore kar kacha omenda ne kiane na gang'o ang'ena gikonwa omenda dojo ni to paro wilre nya beda ni odaja ne to gimineno next en gweno in wana matin kama winjo ni jok masomo Catholic University of Eastern Central Africa mantiere kane kare gitieko ne to gin pari nitie kumoro michame ngima lang'ata ka giwuok kar kanyo giwuok kendo jo kwat nigi margi mag dhi thika jo KU un gi mar koso chomo China Square kama CBD bende nigi margi hapa ni gima chando joma tindo sana iluongo ni financial literacy rieko mar tiyo gi pesa onge tipuonje kane nikech gini jomoko nyuol to ng'eng'e tiyo gi pesa ging'eyo kaka gidak nitie kumoro midhi mipuonjie ng'ato timo education ka ilari en gi unit mar financial literacy ponono mago are self-taught acquired knowledge ma ng'ato nyalo yudo kata mbui sani piny obiro ma ng'ato nyalo somo gimoro amora e yo kien mana kodwaro but ada wuoyo kendo matin e wach pesa miluongo ni help ni nyathi sikul onge chieng' manere siling 40,000 e lwete pesa ni yore nyathi ma yudo pesa mang'eny yudo siling 40,000 to yudo 40,000 semester achiel oyudo nusne semester ma next oyudo nusne sama pesa ni biro thoth ni odekoga kochopo tido ka nyathi nigi gope mang'eny obedo lo to ram moko be nitie matinde iye ka erokamano ahinya Hilary kendo winjo ka wacho ni beti moro bene ka Hilary paro mapiyo piyo minyalo chiwo paro manyalo chiwo mapiyo piyo en e yor pesa mar helb ma owuoyena keni
sama pesa donjo do ka pending debts ma nyathi ka nyathi skura already en ngama swim in debts ka pesa donjo pesa no dhi alafu okudong wawuondre uru adier mantiere ni rawera mapotin en rawera ma rabende nyaka timi nade you have your social life ma okudong wawuondre emani samoro kaka jorawere wan gi limit watimo gik moko asasa okudong awacho ni kikidiera an gi weche moko madamedo matin e weche mano wacho kolore cost of living. One any rawera kata ng'ano matin mantiere mawinja sani any we must create healthy relationships gi joma wantiere around mago osiepe malong'o osiepe mabeyo kichako create relationship magi ka ine first year kata higa mari mokwongo kame chako go through osiepe ge moyude connections mag side hustles to tandok matimore na chiel mora ni winji Cleopas ni along the way someone create this relationship I create a relationship with the Cleopas is now my friend and I know Cleopas is in Ramogi TV. The first thing madi bire pachani Cleopas, can you send me 1,000 bob? You've already destroyed what? Your relationship with Cleopas, because the next time Cleopas go nesimu whatever is going to see from you this guy dorango danyodo pesa na iwinja and you see that is something that is something that has been destroying that has been something have been destroying relationship magangoa magjo matinda. Another thing if you are talented and gifted like me use your talent, use your gift tigi tigi pok mari monetemunade monji jenga ntiere which is on TikTok and everything else create something people jichako kocha kore kamoro nangyo tese maura nangyo videos mage kamo chako go kamo chopo kamentiere sani ache take example mani keche na chel kom nyati school maro mar Kenyatta University third year student but kingi mane sani en oido en brand automo branding mangeny ne kampuni mangeny gik machalo kamago gima chel manyalo chako wacho en ni kaji ni school karawera ni school wan gi longo ni teach minyalo timo e school to ichuli kipuonjori ni working study programs they're still there iwinjo sama wabedo jomoko ma aggressive jomoko madhi matemo matiyo matek mondo mi sama intiere kacha at least jineni kagima outgoing and then sama ang nitiere opportunities mowuok kata nitiere thuolo mowuok kuonde mamoko then you are the first person mitumnade ginyalo neno the problem any aggressiveness mag joma tindo timnade odok piny with them gima wanene en manani ango wanyalo do pesa mwanyalo chamo wanyalo pesa mwanyalo Ero kamana ya Victor Dedi ntie gino mida medo karkanyo ntie paro mopogoro pogoro mamiyo karka oganda mantiere oko mantiere sikul kaka girango ngima oko ka wawinjo mana jogo mantiere gi help jogo mantiere loan ntie ojana maonge e sikul entiere oko help ni winja sani ka ilari wache pesi oseyude ochame otieke ikona ka gi brother Wilberforce otieno ni igolo mag first years juma chinti chario help donjo ni first years asa ukikuteri kikamo kawe loan ka Dede gino minyalo medo karkanyo gi paro mabeni sesomo are no chak twak nyaka sani unyalo bedo ango kaka ujere kata jogo mantiere oko ma school pek mar ngima tontie to gi that yo mana chalo na okay ero kamano Cleopas mokwongo adajiwo gima nani wacho Hilary apani Hilary and right but kata kaponi imanyo side hustles nyaka iji place strategically kaka na wacho chien ni an founder ma Twins World but Twins World king'iyo gik matimo en gima nasomo na found ka ni tadia to ok dariambi en gini amomiya tich koro kata kaponi imanyo tich itimo gima dhigi business nyaki solve a problem dong samiso moja tingise ni this is my kaka ntie my gima nyatimo now I create gimoro manya solve a problem ibo yudo pesa e gino iwinjo kata ka intention ok en yudo pesa en mana savji but iwacho ni gima ber ok nyadhi and rewarded dong koro mar ariyo hapa ni wan kaka yudhe tinde kata tich wajaro ok dariambi ibed ni somo kata kisomo
aneno dunga kuchocho ji mang'eny ng'ato adier onge pesa somo be yudo matin ma keto ngimane maber tu but yudo ka luoko mtoka tek wendo biro penjo ni ng'anya luoko na mtoka ni to yuth adieri tich onge go bet mana kanyo go mbak siasa mondo kaw sane seche 30 mondo luok mtoka ni tek koro waweuru yiero tich to watimuru tich mantie sechego again gima inyowa ma is gima ber ka sirikal be kete ways manya konyowa is kaka wa behave our character one kaka Gen Zs kata youths gi yudo ka wan gi public success yani in gi ngima ma large e mbeleji but privately yudo ka ithagori koro depression cha donjo kai kokinya sustain public success ni yudo ka otek character wa en mai yudo ka wan yudo kata sing 1,000 ineno mana mzinga okineno kata gweno moro inyiew ichak pidho iwinjo to kata kone gweno gi mzinga oko en gweno ni okone gweno neno mzinga iwinjo niwach ok adwar yambo an ang'e yudhe mang'eny ma nigi degree no gisomo gitiego gin gi degree but ok gimany kata tich ng'ato pidho diel bondo kuchocho to pidho gwen kata saa mar manyo tichno onge go niwach biashara omo tong' uso biashara omo gik ma omo to magi gik maber ka wa embrace but kata ka wa embrace gigi wang'iyane ka character wa be match gima society dwaro again ada wuoyo about jok ma maybe sani gifeel ni gin gi shida mar maybe depression and all that maybe ne wach tich aparo ni the best way gima to tek ne kata ng'a ber ka da ngiso gini gidhi wuogo is to talk to speak out inya wuoyo gi ji nitie nyako mane nini tich mana mo volunteer but no en no shy off ing'e gimo miyo no shy off niwach obedo judged iwinjo mama ging'ise ni in bure in gi degree in bure iwinjo ndio degree okonyi koro en depressed but link thi koro sama in depressed kamae ti link thi gino medore iwinjo kawane chance mondo idhi wuo gi ng'ato kata ka mama une mwinjo ko kinya wuogo but many ng'ato ine wuogo mondo gik moko opportunities are many to nyaki chak kumoro ok diger ni gorofa ni gi malo kiduogo nyaki chak piny ka kiduogo malo ero kama na inya paro liwe mana ni sa benda sere record wa Cleophas odongi matine dakika 12 mabende onego warakre go ng'wech kod go twak chok wach mogik mantiere kar kae kotenore kod dang'ni mag paro Irene nitie paro mamienjo kar ka ma ng'ato penjre ni asechopo ka chopo giko ng'ano chopo giko osemanyo tich ang'ena kawo microphone yogo aya koro kar ka e kinde ma wantiere kar ka kendo warango ma jal mosebedo kacha kamanyo tich pek mar ngima nitie ochieo gokinyi okia ni owene nyithindo ang'o okia ni jaode dong' katimo ang'o kata jaode bende owuok en bende owuok mana ka Nyasaye okonyo bedo e keny to jogi yudo ka pogruok chako donjo kar ka nikech yuto bende dok piny to pek mar ngima ni bende nitie jok moko ma ponono winjo chenro odiochieng' ma kawuono giwacho ni kawuono kia kata kaka kiny bochalo sani gintiere tich onge kata gimodhi chamo lunch kawuono okia ni nang'o nyithindo loro nitiere dala ging'i owach kata ni kiwuok oko tiduogo iduogo gi gimoro gimiduogo gono onge gichom kama chalo nade mana mapiyo kato bang'e ang'awinya ne pesi bende an gi pacha awuoyo gi jopiny kaachiel especially rowere wetena wawekuru yiero tich bende kelo problem ma wantiere godo ni kabisa nikech iyudo ni ng'ato ng'eyo education mare to education is just papers mano gima seduogo ma realize bang'eyo ka kawogi korka an wuoche ma uso nok ni nasomo nadhi uso wuoche nagoyo kwan mayudo ka pacho ok ti to nayudo ka nyalo kawo ngimana nikech kalure gi depression mane an go gi situation mara awuon manang'eyo to ng'ate mano mako bada I just had 1,000 ok nachako kata biashara no gi pesa malich ne wadhi kode Kikomba takonyo weche mag 50-50 weche mag 100 tawuotho go kaka raura joma chaya ne nyalo chaya gi chako nano to gimijingo mane an go gi riyo mane an go gi gima dwaro mbele ema nomiyo maybe achopo gi kama neno ka sichimo kaneno ka chopi be mamiya kata pesa makata sikul na puonjra kenda kata kendo mantiere designing ni apchaka puonjra kenda ka wacho ni adwaro ni mondo abed gi tiji lweta be masomo masama bet tang'eyo mae gi mae to ng'ama nyalo tera manyalo mako lweta ongi aido na nyalo mako mana lweta kenda wuon to ng'ama nyalo miya pesa nikech after all kiseka especially nyithindo manyiri
Ineno ka nyathi manyako donjo e osiepe mang'eny ka mbalariany ka. Nyathi manyako neno ka lakchar moro osere, okubung'e kata hali mar lecturer no en bora ni yawa maisha ma antie gi situation gi condition marani masani ni tek chuna okubung'iso kata ng'ani to hali chaladi kata ng'o kata watim nang'o no enoneno nangu kia to giangu kia ni janyuol ng'eny nyathine ni ang'o ni e sikul nikech janyuol be ok nyal to nyathini sema mimi niko sawa kara nyathini ni sawa to yudo hono mbele kama en teacher koro ni bo wen nyathino dhi omni result maber e sikul to nyathini kore koduogo ni ka onge kama janyuol be chaki medo depression machielo koro wan waweuru yiero tich an kata mana kaka Sizo wacho kanyo ni tij luoko no an ok ayiero ga an tich moro amora na ok atimo ga as from my childhood ok na yiero ba emomiyo chopo nyaka Uganda manyalo ga chopo mpaka manyon no en mana gi tich ma ok yiero yes nikech nyiri mang'eny neno ni osomo moko nyalo dhi kwanyre gi wuoche man piny kata ka to kwanyo wuoche ne momiyo chal kaka unenani bende ineni moko samoro rowere moko nyalo timo tije ma kamagi taola mag mbese kuma gintiere bende mamng'etni idal dhi luoko ne ng'a yes nade idadhi gi kombati mango to ng'ama koni kamano nigi gire en gimoro momako koro ji abila gi mineno ka en oseangukia mang'isi ni nyako moro angukia lecturer moro oneno ni ochopo nikech lecturer every weekend itimo ne shopping e ode kache timo ne ang'o to kara ng'ani to nigi target gi gima dwa timo ne ka to kong'eyo nong'eno yu to seche moko lecturer en chuor ng'ato man gi familia mago to sechego nyathi nyako kuma indi wacho ni asethagra moromo Nyasaye otimona en neno Nyasaye motimone to kara hone moyudo okwanyo were okwanyo hono oyudo jackpot wach malich ahinya pesi ni e skul pesi onyiswa kaka chal mar wach nitie kanya ng'eni dakika dhi ka rumo samoro nyalo bedo gi wach ni mogik pesi mana kaka wasewacho ni ngima tek e mbalariany kacha but an gima nyalo wacho en niya kwang'iyo wasewacho ni mondo wadag koro e mbalariany gi ngima matek no asni nyithi skul wasomo but onego bed ni wang'iyo side hustle side hustle mana kaka ne owadwa Hilary osewacho niya noromo gi nyithindo moko side hustle ni binya yudo moro marach nikech owacho noromo gi nyithindo moko but nyithindo gi owacho ni giya side hustle but kinene it was a negative one koro onego bed ni ng'iyo niya side hustle madhi yudo ni odhi ketho ngimana koso dhi kelo gimoro e ngimana mane chal mar wach kama intiere kar kanyo ponono irange mana kapod aniri pesi nitiere oganda ma kama gintiere gidwaro yuto moro mapiyo ang'eni kidieny mochope sani dakika 50 makoro osekalo tok sang'wen gi mondo nakawo wach mogik mabende nitiere kar ka atiatira kod thuolo ni mari mara loso kod rowere kama gintiere kacha gimanyo tije giseyudo tije gintiere oko imbe kono akona ka intiere gi luoro mar wuok oko ka ngima chal kamano ka intiere sikul ka iwuok e sikul pono ne wacho ni oko ka ngima tek ochal nade korka kori luoro mari maduong' en mane ka iwuok sani oko mar mbalariany pod intiere kata ka sani ija higa mar 2 kichopi iki mar 4 bende dhi bedo ni ikori malong'o mano mar wuok oko ok adhi bedo gi luoro kata matis kogik ni awuok oko mar mbalariany nikech ngima moidhoni obiro bedo kama nyaka chieng' ok wabi wondore nitie chieng' moro mobro dok piny and mondo koro gimomiyo awacho ni ok adhi bedo gi luor adhi ng'eyo ni ngimani oseidho tere kaka nyalo dak gi ngimani ka idho tich iwacho ni manyo tich koro gima inyalo timo ok onego bed ni in iketo pachi ni anasesomo amany tich imanyo tich makati manye mana after 2 years to in pod imanye onego bed ni bedo gi tij lwedo gi maber ka sama pod amanyo tich net pod awuotho offices amanyo tich but an gi tija mar lwedo maka aya manyo tich ok ayudo agorai koro an ok abi bedo gi luoro moro amora hero kamano ahinya kuom wach mari bende mogik sani ka watieko chenro Sharon atetake koni mondo wadugi ir Yogo mondo Yogo bende koro ang' omiwane wach mari mogik gi ote ma intiere godo kod jogi maneno chenro kinyi ma kawuono nitie jogo ma pono nigi luoro mar wuok oko Yogo ng'ato penjore ni iwuok e mbalariany koro dhi kanye kisetieko wiki mar 4 yudo digri mari tije bende nigi geno ni yudore yo mayot to pek mar ngimani bende kata tich ma in go dedi ochako wacho ni payslip ineno gima chwe to gima ni ofuko onge mane gima timore sani wach mari mogik gi jok ma kamago wach mara mogik ne wan kaka joma pod nie sikul wawuok oko ka asul koro nyaka waikre ne gimoro amora
lakini mago moseiko matin samoro nya e sikul kiseiko moro matin koro gino miseiko matin no ti kode maber kik ng'ato chak bi kawe for example sani iyudo pesa moro to pesa ni ng'ato wuondi pesa ni nyalo lokonigo within few minutes tikawo pesa ni no kamano koro bed keen Moko jo wash wash. Jo wash wash. Gisa ni makorodo gato ni cheng tich ariyo hel biyod. Sani girito ji saa sawa. Girito ge. Hel biyod 20,000 ni. Kele kinyi nya yud 200,000 yeka. Ikawo pesa iso ya avieta fuyo ge pesa. Idong kanyo idong. Koro gimanya konyo yude ni pesa mo yudo matin gi. Ti uru kode yo maber. Kukuti kode yo maricho nikech ochumi to tek. Idhi to idho kumora mora. Adieri watemo tiyo matek mondo wayud pesa gi. Erokamano. Sharon dinge Avieta. Okay. Mano wach mawendo kuom. Avieta nango. Avieta ntiere ni mbui mar shabiki.com kacha. Inyalo yude nyakwara mge jwange mane. Go punda sasa nyalo ngire. Oh, mane go punda. Kishigoya sasa. Kungire bito onyanjawi. Sao don kada kaboro. Koro kangilo se mer mala gi wach mari mugik bende. Ntie poch medade gi wach mari mugik watieko. Kato bang'e warangi lari. Irene koda Victor. Wach mara mogik en ni wawuoyo maber to kwa wacho ok walosi gimiluongo ni agriculture. It's a very important pur. To kawe wuok e wachno matin, wan gi gik moko ariyo. Wan gi yiero tich gi jaro tich. Yiero tich gi jaro tich. An ajiwo jomatindo weuru jaro tich. Yiero tich biro ni ng'ato ok nyal timo tich moro amora. Inya donjo tich moro to mi gimiluongo ni mental sickness. The environment no is not favorable. Mano tich mok nya bedo nikech your health is the first thing sami donjo tich. Gima anyiso yudhe kawuok ka ahinya man e skunde nitiere gimiluongo ni long holiday. Odhi for almost 4 to 6 months. Mano ndalo mang'eny mar bedo abeda dala ka gimitimo onge ni rito dok e sikul. Teme kata pur moro dala kacha. Pure gimoro. Nitie gimiluongo ni intensive farming. Inyalo pur manyasani bende. Inyalo timo mago. Bede gi skill moro bende. Some gimoro mag lwedo gi kaka nwawacho choncha. Bede gi skill kopogore gi misomo kopogore. Wachi nisomo kata education. Bede ni nyalo kata mulo randa. Inyalo losi gimoro. Ya. Erokamano ahinya. Paro maliwa ahinya. Wach mogik Hilary. Erokamano an ada jiwo rawere mawinjowa ka watieko. Achiel. Microphone. Wino will ningi microphone mo. Twak me. Koro beni wuotwa winji mana kama Irene bet. Erokamano. An gi wach ariyo mada jiwo go rawere mawinja seche masani. Achiel en ni wayie uru mondo watim volunteer work. Sama ichiwo itimo volunteer work in line with your career, omi nuni value. And sama isudo value, it sets you a price. Omi nengo. Even kata bang mano, kisu okay, that volunteer work, you already have a value, and you can give that value a teach machielo. Nikech ido job, ido teach kamachielo. Manade eni pesa nitiere informal job job setup mana kaka ne owado wacho kacha tich nitiere tije ma are not formal pesa nitiere tije ma are not formal. We call them informal jobs. Pur pidho yien pidho yendi moro pidho nyanji moro pidho skuma ni moro kinyalo yudo a space minyalo timo informal setup minyalo pidho gwen kata diek kata rombe timano ibro yudo pesa moloyo ni ido depression nikech irito nuno ndike tich sirikal. Erokamano ahinya. Microphone dhe ne Irene Karkanyo wach mari mogik e bwo dakika achiel bende ilosa kod nyakwara mage jwang' rowere maleni okinyi ma kawuono ote mane ma intiere kod pek mar ngima to ntiere to gidhache yo mane. Ni rowere duto mawinja akwayo gi kawuono ni waweuru wach mar ni onge tich nikech ngima to osebedo matek. Wachiwre wajitokeza te gimoro amora mocho kata en na loso bedo gi spare part mar ndiga ni ndiga midwa los ting'eyo tijno to ni kuri ng'iyo ng'ane bonena. Wach mar ng'ane boneni no kan kelli chiemo mesa godhiambo. Kaw tich moro amora miyud an kata obed mana puro an Irene Hama. Onge tich mayiero ga in my life. Kocha aitina nyaka sani. Kura jiwo mana rowere nobed motegno.
bedru u accept wacha ni gimoro ka situation kaka en to accept kaka en to dhi kode mbele wach ni osebedo majangwa timo timnadi onge wadhi mana mbele to wakaw na gima kaka en to timo na matek to aboko pap na with life ka joma chielo mwaneno ni godo ero kamana enya winjo kanyo kao situation ma intiere godo rwake obed kar kori tidhi kode nyime wacho ni kike wach ni kae joka wacho kanade kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi mani penye nyauma be okanga dogiri kendo Victor atie kodi wach mari mogik sani koro losa gi ojede gi duto mantiere oko mar tich jogi mamanyo tich jogo moseduongo to dhodni ok yawo wach mari mogik kuomgi erokamano achako kendo en matieko mokwongo adawuoyo gi yudhe te ni one of the best things maginyatimo is to align themselves with maybe groups, CBOs, youth groups, any nikech opportunities mang'eny kobiro to luor kuondego koro kiji align kanyo tibedo tich mayot kata mondo imany. Mar ariyo ma ada ng'iso yudhe te ni wang'ire ne uru before I complain ne ngima kaka tek wan wuon wang'ire are we doing it right ang'o mwatimo character wa kaka wa spend gin gik mok puonje school to kata kipuonjo ok apar wang'ire mondo wabede jok moko mabeyo. Mogik en niya tije mag lwedo crafting tourism in fact Cleophas Luo Nyanza Homa Bay County we have the best dini mag tourism gik tourism gik mineno gi wang koro gidonje kuondego ok dwa kata mano citizen science just a basic knowledge to mondo gidhi gitim tijegi nikech tijegi nitie. Erokamano ahinya paro maliw Cleophas dinen hero mar mondo mi wadhi nyime gi swak montiere godo aneno ka hit lang'ia sa userumo koso mos bas ng'at achiel bas okada moso ng'ato an mana gwach mogik madawacho mapiyo sana akwayo kijande maya e piny Luo king'e gimoro mamiyi nweng'o nyis nyawadu wauru siko ni Mungu tu king'e gimoro minyalo nyiso ng'ato ahinya gige ma obiro mag teknoloji gi nyise embo bed gi ng'eyo ochako nyis ng'ato man kaka gidongore paro maliwa ahinya erokamano Cleophas anda tika wachonia an awuon kaka Sharon ong'aw yudo puonj makoni kod koche wacho ni ka wariwo wiwa kanyakla dong wambe bende puonj wuok an puonj mawuok godo ka achiel ariyo adek manyalo kwano en ni achiel mana kaka aparo ni in mani wacho Erin kik bed ni iyiero tich nikech ka oniseyudo pesani samoro kiseyudo kwan nondik ni ogole kanye to kata kamano ok ndik ga dongi to obed tich ma itimo ma decent kata mna kiyudo pesa ni no inyalo tiyo godo yo makare. Mar ariyo ntiere tije mag volunteers nikech tije mathoth ka jimanyo samoro dwaro 5 years experience ka ni se volunteer yudo kata mna tiji lwedo moro itimo ka indiko CV mari dong bikete kanyo ben nyalo konyo kok manya korom ga jwangi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mana kama warad kendo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro sa mong'adowa mana tai nyinga Sharon Ong'aw nyakora mga juang tich kikiyier 1,000 mene kocha winjo ni nyadhi waro go wuoche mag siling 55 iwuoth go wegi luongi ni raura ting'eyo gino ma idwaro chak tich mora minyalo chako kikijar tich mapok ichako chak mondo mi pime anene bro dhieyo machalo nade jo rowere ma wuok kata mbalariany ma Kenyatta University eru kamanyo enyo kum chopo karka Victor Didi Irene Hilary Pesi Itla kachel koda ka Yogo eru kamana enya kwagonu simu kendo dio chema chelo yud thuolo mar biro Ramogi TV nyokor moge juang na kel ni cheno makawuono are ukinyi makawuono kan ka kod Sharon Ong'aw anyinga Cleophas Oluoch de Kisumu kanya kwar moke onya sango wasechako Friday damielore wada chwodo mana tich anga koni ka mwachomo wano ka welo sichako duogo jok mane onge Kenya oseduogo Kenya jok mane nie pinje libamba osedonjo sherehe korida mana gonya kwa Ramogi juang igete mana karka uriti masani meneno Ramogi TV itla eruka mana